Awacho winjo kaka Charles kachiel kod Nicholas wacho kendo Nicholas wacho ni paya mane gero Migori Chasia dobiro ne mokwongo ni ke Chasia chal kagima odwa juola ahinya weche mag ohala. Ini wacho ang'o? Olemo gi iseneno gin bende sino ka gilwar kendo iyugo gi kaka Charles Sako wacho ni. An kako osiepe ga gi loso maber mani koro olemo ni kaka iyuke maber but nitie jomoko gikni keche koro kaka sani awach ni ji lose barabara moko tamore ni chowo president of Migori barabara midwa losi last week ne wan ga gi Atandi unyisa gik midwa los mapokno barabara midwa los Migori Siaya Kisumu magin gik maber mabiro konyo ji kech sama barabara ber to wala timore mayot obedo gi accidents matin pikipiki gi okmoki geche okmoki koro wayudo barabara ni lakini koro kama sidan godo en achiel ni yuarruok miwinjo ni osiepnani ne wacho ni ng'amo nego ke oter ng'a ke opiyo wandai kianga joluwa ke chimo koling gero gore wi mesa gikia yuko jamna ka gile gero gore wi mesa gichako ng'iyo ni ng'ama duong' molo wadgi ng'ama ok duong' molo sani waling e sirikal mo jogi walika mbogorwako wani gie backdoor waling mondo wachiem wakon jowa wakon yutswa gin gi gonduru ni ng'ama duong' molo wadgi ng'ama ok duong' molo wadgi mane shida moko minjo kata kane mi wacho ni Migori makuma wuoke ni nyocha president onego dhiye mo cancel dhi gin lwenje moko mapeti mo kon youth man piny kacha mar ariyo udi moko mineno president yawogi president gero udi kendo yawogi nyano ko yawogi Kisumu nyocha yawo moko Mukuruka apani Migori be gero gie Homa Bay ncho yawe Homa Bay ncho yawe udi gi bende ko kwatang onego beni sama udi gi yawo michiwo gi to nego wangi ni kijana mane mawuok Kondele ma ji ong'eyo man gi udi gi mama mane mauso mena mawuok Obongo kata mawuok Nyakachi mane udi gi nikech ko kwatang udi gi biro gergi to bedo ka airais makani airais gi no gergi ne maskini but kidhi kanyo onge ng'ama ni piny mane udi go mana jotelo gi ma families gi jomoko no uso kaka sanie nitie rumors madhi mbele ni nitie kaka jogi timo mawa iuso udi gi kionge 300 kionge 200 koro ng'at mawuok Mukuru ng'ato wuok Nyalenda ng'ato wuok nini waroro ni mondo wambende youthwa mosa bedo kanie lweny oyude e udi ji kiwange ni ma kijana mang'ane oyude udi gi kwa dugo sani apart from weche maji wacho ni barabara loso ang'omi loso jotendwa gi eki jamna ni gigi ne vijende gi piny bende ope wanda gini sami ndiko ji gi make sure ne gi ndike vijendo moko wacho ni kijana moro mowuok Migori majonge gani wawre kabisa siasa ma defend ga party kabisa ho ndike KEMSA ng'ane mabende ni kabisa no ndike stima ng'ane mane ni kabisa ng'ane no kelo ope wanda no ng'ane ambadi no biro motimo ne arambene ni youth group fulani ineno ma pesa makama guru giketo gichi kana uso ka omena kuru wuok sana uso ka njwele ineno roi mondo ika uji police okauji adimu ang'eyo oginyiso ni okauji ni serikal olano ni kauji 1000 ta 1000 ibo nyiso no kauji jomo kaugi ukia samora nga uchi umri na usaka bedo police lakini wangeje mo semonani koro ni jamna ni kata kiuke ni barabara loso udigero ang'ome timo but real issue ma vijende feel karka nikech loso ne kijana yo to den okata ko ongad bungu to oyiyo ngad bungu yien koro ni kata kagilo so barabara to gimi vijende go opportunity marango jamna ne gifeel kata ko ni kumi bila break ten kumi bila break makijana chadu yingadieri oyiedi adire ne kumi bila break koro anacho ni jamna ni giyuke alafu jotendwa bowe waru moro ni ng'ama duong' mole wadgi to giwach moko mag siasa mag 2027 giwere go sani sepod wadong gi gadiwa wadong gi moro gi achiel gi nus karibu gi ariyo gi kung gi tine jowa gi empower jowa governors wagi ondik joma gi ndiko ko gi mbele gi chonde koro kwa mano kede mana yuango okay Osako aneno ki